ANC. Ngenade. Dungang'eyo. To Omulo bro bedo Secretary General to gibro kawo party gibro tero UDA. Mana ng'eyo. Inuone Azimio Omulo bro wacho mare kende. Omulo idwa bedo Secretary General mar KANU kapok idhi e mano. Mar ANC. ANC osebedo kuom thuolo mang'eny. UDA obiro yudo ANC. Ang'o omiyo dang' wach ni koro ANC en party matin kokoro ywagore ni ok osebedo koyudo pesa ni koro mondo ni koro kado wiye ka entire Kenya Kwanza. Ang'o matimore? ANC ok ywagi nikech ing'eyo ni ANC owuok e UDF. Ing'eyo ni Musalia ne nigi party miluongo ni UDF. Inya paro ndalo mane Musalia ochung president mobedo gi Kioni ma osiepe okang'. Ma Kioni ok ogone kura kata achiel. Ma koro wuok e UDF no oduogo ofom giluongo ni ANC. But gima duong' kae nikech ing'ena mor gi topic ni nikech topic ni is very important. Monego wabed gi national conversation about kaka wanyalo keto democracy marwa bedo maber kaka ma pinje maoko. King'iyo South Africa nitie ANC party. Mano chak gi Nelson Mandela. Obiro iyudo kata Jacob Zuma kano wuok to wene Cyril Ramaphosa. Iyudo ka party no ji ok ng'e ni kabila ni en kabila mane manyalo ji wuoye wach magiluongo ni ideology. To mondo mi wa empower kimiche liluongo ni separation of powers kaka wacho wach parliament, wach judiciary gi legislature, wach mag parliament. Iyudo ka parliament pod bedo control gi party kata gi ng'at manie telo. Lakini ng'eni ka un gi parties ariyo ma ji ng'iyo pachgi ema ji vote nikech pach ng'ato gima ng'ato dwa kele mesa. Ibiro yudo kata ka parliament bed independent ma parliament ema koro timo keto government tesre. Ting'eni system marwa ni party ka party ji ng'iyo ni to kabila ni wan ere kaka wanya form government. Koro ji ok dhi kacha ka gin genuine. Ji dhi ni in gi pesa idhi nyiewo ji. Idhi influence ji. To kotami tidhi e mesa tidhi wacho ni ata kelo party nikech king'iyo for example Kenya Kwanza winjo ko wacho Pa en party mo matin to ninche ni yo coast Kilifi kocha. To nikech koro wuok e Azimio obire UDA Kenya Kwanza to negotiate to wacho ni an mondo koro ajoinu adwaro speaker. Onge gima duong' en gima dwaro ni odhi dwaro telo. Kidhi ng'iyo maendeleo chap adwaro minister. Koro party gi ji loko go ohala. Ok en party moro wacho ni ok en institution. But wado ni parties obed institution. Nikech yudo kata kawane party inja tele party. Tionge duol. Nikech kigolo duol to party leader dhi riembi. Nikech mano party ne. En mo invest. En mano register. En manyinge ni kucho. In koro in kanyi dwa go koko ne ng'awa. Igen mano ok onego bed ni bedo sana. Gimoro mano be timore Omulo nikech en ka ng'adi mana matin. Gimoro mano timore yudo ka party moko matindo mabe ok yudo pesa from exchequer. Exactly. One party cha ema golo pesa ne machulo fees rent ema golo pesa ne machulo secretary ema golo pesa machulo ng'ama beto cha ema golo pesa machulo ng'ama loso gik moko e compound. Koro ok inyalo wacho gimoro amora one party e party ma king'ur matin ni osekiri oko ema omiyo yie gi wacho Omulo wacho no dhi mbele Omulo. Koro iyudo ka party gi ineno ka sani nye katibo kal ne los ibedo amended mar two-third gender. Gender idwa ni koro nitie kaka joma mine bonego bede leadership mar party. Joma yudhe, joma tindo dwaro bede leadership mar party. Disability bede political parties. Kogik ndalo nomination makuri miyo ji reward joma osebedo loyal the party. Tiyudo ka party leader ok ni party te ema biro bedo piny ma decide ni koro George Bati ema wadwa miyo ticket. Iyudo ka party leader ema nigi power. Mawacho ni ng'ane mi kikimi ng'ane, mi ng'ane, kikimi ng'ane. Koro iyudo ni ka ng'ane obiro gi pesa, to bedo nominated. Ka ng'ane onge pesa, ikire oko. Koro iyudo ni kata ng'at mane nigi power, gi paro mar konyo jopinja. Ok onyal yudo telo nikech oonge relationship mare maber gi party leader makanyo. Koro gima timore ni ANC party kaka marwa gimane jatendo wacho Musalia Mudavadi wacho ni sani nikech Ruto osebedo gi paro ni from the word go mane miyo nicho kodwa keto gimano kango gino keto miluongo ni coalition of political party no kelo coalition of parties gima miyo nicho kodwa ni mondo kik chande odwa ni kaen party ni en UDA to odwa ni party moko gi support agenda mare. Koro mondo miyo support agenda mabro miyo obedo gi party achiel mabro kelo presidential candidate kata ka Ruto osewuok after 10 years to wadwa ni ng'ama koro biro kucho gimenyore iye ka gigora go iye ka gikela agenda margi ka to delegates party delegates ema yiero presidential candidate ng'ama dhi mi ticket
makose miye makoro wasepuodhe mwa yiedhe maber Yes. ni en okango ema chungi UDA kata chungi party machalo kama to en ng'ama wang'e ni wiye bith ok wang'e ni jaluo ok wang'e ni en ja central ok wang'e ni en mkamba wan wang'e kaka ng'at ma ja Kenya moyie mo qualify manyalo chung mabed president. Ineno Bati